Nyakwaramogi Ajwang' osekalo dakika 21 tok saa achiel mar okinyi. Anyisi na kawo mana yueyo madundo kaeto abobedo kaduogo kod twak mokwongo e chenro mar piny okinyi ma kawuono. Koth kod midhiero. Wang'eyo ni koth osebedo ka chwe e gwenge mopogore opogore e pacho kae, ka bad migawo makoro chal mar kor lwasi e pacho kae bende noyango ni koth biro bedo ka chwe e gwenge mopogore opogore e pacho kae. Mano moriwo counties magwa ma Kaluo, Nairobi kae, kaachiel kod gwenge mayudore mago masawa mar piny Kenya, kaachiel kod gwenge mayudore e hoho mar Okaka. Koth ma kamae mosebedo ka chwe osebedo ka kelo midhiero mopogore opogore ne jodaka e gwenge mopogore opogore. Kachiwo ranyisi e kaunti ma Nairobi kae, odiochieng' manyoro noyang ni ji 6 nowito ngimagi kaluwore kod koth mamedo chwe e pacho kae. E gwengego mag Isiolo, mano chieng' ngeso, bende waneno ka johala nitiere johala mauso e chiro, mano masoko Mjinga, bende koth ne oketho gigegi e kuondegi mag ohala. Koth ma kamae e kinde ma ochwe, ere kaka jopiny nyalo ritore e yo makare mar mondo mi ogeng' midhiero moro amora manyalo jukogi. To wang'eyo ni midhiero moko gin mago ma inyalo geng'i. Beda wanyalo wacho ni achiel ariyo adek e mago ma ok nyal geng'i. To mago minyalo geng', ere kaka jopiny owinjo bed ni geng'o mar mondo mi midhiero moro amora kik jukgi, ahinya to gi sani ma koth medo chwe e pacho kae. To kata kamano, koth machwe ni bende ere kaka inyalo ti kode e yo makare, nikech wang'eyo ni kaluwore kod lokruok e chal mar kor lwasi kata climate change, sani koth chwe. Koth koserumo wabo bedo kod oro. Ere kaka jopiny kata ji nyalo kungo pi koth ne yo makare mar mondo mi e kinde mabiro mbele, e kinde mag oro kaachiel kod chieng' wabedo kod pi mar mondo mi kik wabed kod ngaji. Mane momiyo okinyi ma kawuono Nyakwaramogi Ajwang' abobedo kod welo ariyo, abobedo kod Victor Okelo, jalony e weche mag alwora, obobedo ka otudore kodwa achiel kachiel kokalo e yor Zoom. Podi oloso weche mag tudruok sa asaya kowuok sani wabobedo ka watudore kode. Kata kamano gie thuolo ni antiere kod wendo e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Mano Dominic Arodi, director migawo makoro chal mar kor lwasi e kaunti ma Siaya. Oyawre Dominic, ichiew nade okinyi ma kawuono kendo machiegni e twak? Oyawre ahinya jafwambo Joy, achiew maber kendo ago ni Nyasaye erokamano mamiya thuolo mondo adonji e redio Ramogi kendo watwagi weche mag koro mar kor lwasi gi kaka wanyalo konyo jopiny e kinde ni ma koth chwe mang'eny. Erokamano. Erokamano ahinya Dominic Arodi, mano director migawo makoro kor lwasi e kaunti ma Siaya. Nyakwaramogi Ajwang', in bende kamoro amora ma inenowa okinyi ma kawuono arwakni machiegni e twak marwa. Bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokale namba mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel, Ramogi TV, X @Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwachako twak marwa yanga okinyi ma kawuono, dagom mar mondo mi wawinjane report mano losno odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Cynthia Onyango, mano limo gwenge mag Mukuru kwa Ruben kaachiel kod Mathare 4A, kamano yangi ni nitiere miyo kod nyithinde 2 mano wito ngimagi e kinde mane koth chwe otieno, mano ma piny norugodo nyoro. We wawinjane sigana makamano mondi. Kar dak ma Mathare 4A e boma ma Nairobi, jodak tinende ochiew kod tich ma ok gipango bang' koth mapek limogi kendo kelo masira. Jirende miyoni wacho ni ne giwinjo mana ka gimoro lwar matek, to kane giwuok oko mar rango gima otimore, ne giyudo ka kidino mapek odhanjore e od miyono. Nikiwa kwangu nikasikia simu inalia ya jirani ya hapa. Akaniita kwamba akaniuliza mtoto wake ako kwangu, nikamkubali ndio. Alafu akakuja kujileta, akabeba mtoto na akaniambia pale kwetu mawe imeshafinya watu wa mama na watoto wake. Tukaanza kung'ang'ana na jiwe. Tukatuanga jiwe zikatoka, tukapata mama amefinywa chini na watoto 2. Hakukuwa na kichwa haikuonekana. Sasa akabebwa wakaenda. Baadaye tukapata maini yake iko hapa, ulimi na bongo mafuta zikiwa hapa. Jodak wacho ni miyoni poden ng'ama wendo kuomgi
kalure ni en ng'ama nyocha eko chako dak kanyo kod nyithinde ariyo. Mtoto mkubwa alikuwa ni kama 3 years na mdogo alikuwa ni mwaka moja. Bado hata hajakaa hapa wiki mbili akiwa hapa. So bado hakuna mtu anamjua vizuri. Lakini jana ndiye ameshinda hapa, hata ametembea akitafuta kazi ya hoteli hapa kwa barabara, akitafuta sasa vile anaweza pata kibaru. Kumbe isilaki ni kama alikuwa anapigia watu kwa heri. Mimi nilisaidia tu kama mtaju, kama ni mimi ningekuwa hapo chini, pia angefanya kama mimi. Angenisaidia nitoke hapo chini, niache kukanyangwa na watu na niendelee. Kautel negi kod MCA margi Abela Tito, jodak ma Mathare 4A, kwayo sirikal mondo tem kendo chop negi kony madwarore. Sani nyaka sani, onge simu mwaseyudo kaka leadership, gi program maber kaka idwa kony ngima jomodong'. Koro an akwayo national government mondo ging'e maler kabisa ni Utalii Ward Mathare 4A wan be wana mana jo Kenya. Gimany kaka ginyalo konywa kijiji ka mondo wambe wabed nikech mae kama wadake. Kama chielo, obila okwanyo ringre moko adek e kuonde dak ma Mukuru kwa Ruben, Jogoo Road e boma ma Nairobi, kaachiel kod Likoni Bridge mani Mombasa, maduto ichich ni pi oula oywayo otieno manyoro. E kar dagno ma Mukuru kwa Ruben e boma ma Nairobi, jopiny kwayo kony mapiyo kowuok kuom sirikal kod jochiw sir bang' oula mapek mar koth ma ochwe otieno ma piny orugo kawuono, monjogi kendo kelo midhiero ne anyuola mohewo 500. An wanatie kango kishiemo kadho gi pi. An wanatie kango kanindo kadho gi pi. An wanango kisukin ongoye adong kinanga shiel. Pagini ji madongo joya konyo wanedi. Pagini an yakonya ne datie kinyath mathin ongo kinangin odong kilo ng'ashel kende jewa luoko waketi waya. Gibiwo seyo ne sirikal mamalo kod mar kaunti magiwacho ni owegi lwet nono e kinde ma midhiero onurogi. Kama sisi kuna mtu tunamraumu ni gavana, sababu yeye ahadi zenye anaweka ni ahadi ambaye atimizi. MCA wa hii eneo, hata hivi unaona watu wa Jerara, watu wamelala nje wakilia maji, aje kanyanga hata kujulia watu shida iko wapi. MP wa hapa kutoka ile siku alichaguliwa hajawahi kanyanga Mukuru kwa Ruben mpaka wa leo. Jodak ma Nairobi ahinya to mago modaki kuonde ma ongohore wacho ni gidak kod luoro kaluwore ni ma e chakruok mar koth kendo giywak ni ponono sirikal ok winjo ywak gi kendo wuok oko mar konyogi. Midhiero dipo ka obedo mang'eny mokalo. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Mukuru kwa Ruben, Nairobi. Penjo en ni midhiero makamago inyalo geng' e yo machalo nade to e kinde ma jogo makoro chal mar kor lwasi kinde mathoth gijang'iso jopiny kata gijong'iso jo Kenya kuonde ma koth biro bedo ka chwe winjo be ni jiritore e yo machalo nade. Nyakwara Ramogi Ajwang'a ng'isi ni antiere kod wendo machielo mano Victor Okelo mano jalony e weche mag alwora matudore kodwa achiel kachiel kokalo e yor tudruok mar Zoom. Oyawre Victor, ichiw nade okinyi makawuono inyalo ng'isowa ni tudri kodwa ka intiere kanye kendo machiegni e twak. Victor. Oyawre ahinya, an Victor Okelo atudre kodu kowuok e gwengego ma Bondo, Siaya County. Machiegni twak okinyi makawuono. Victor, in bende ine madagom mar mondo mi achak kodi kaluwore koda midhiero mane otimore kata mano juko jopiny mano e kar dak mar Mathare 4A e kaunti ma Nairobi kae kama kaluwore kod koth iwacho ni koth makamano nochako mana gimoro saa 1:30 mano mar otieno to kata kamano kaluwore koda in kaka jalony wechego mag alwora e kinde ma koth chwe ji owinjo bende timang'o kaluwore ni masira mano kelo tho mar miyo kaachiel koda nyithinde 2 en koluwore kod kidi makoro wanyalo wacho ni noruombore makoro odiyogi e ot kama ne gininde. Victor. Okay, mokwongo ago mos ahinya ne jogo moyudo chand kuom koth ma ochwe ahinya ni mopogore kata gi jo Mathare kende. To wach Mathare ni en wawe kinde moro higa mokadho be koth ne chwe kama to ji ne nowito mwandu mang'eny ahinya. To gima nyalo wacho ne mana jogi kendo en mana ni sirikal mar Nairobi yudo ka okoloso system maber, drainage system mar Nairobi yudo ka koth ochwe kata matin to kuonde moko pi pong' kabisa kuom thuolo matin daka matin kama pi osepong'o. Sirikal mokwongo onego kony olos drainage system maber to jogo bende temo mondo gisudi kuonde man gi malo matin giwe bede yani kuma en yani gibet sudo kuma ni malo ahinya matin to yudo ka koro mabe tek to emano na nyiso ji kata chon mokwongo cha ni kata ahinya to ji nigi delnigi nikech onge ng'ama onge dalagi
inya dhi dalau kamae seche ma koth chwe kamae ni koro iwe gi midhiero inya timo kata pur moro matin inya time giki moko project moko iyudo ka ji mang'eny sani ng'iyo mana midhiero ni kende to ji onego bed ni wayudo kata positive feedback kuom midhiero ni wateme uru tiyo gi kodhni maber koro iyudo kaka ji hinyre ji wito ngimagi ji koso tich iyudo ka mama koro kata mauso ga oko kacha ok onya uso nikech pi odhi gi kuma use gani an onya kwayo mana jokanyanam wabeduru motang' sani wabeduru motang' kabisa to kineno gik moko ailani inya wuok kata idhi bet ka watni moro kata ka ng'ati moro man ka maber mondo warit midhiero ni orum mana kamano. Iwacho kanyo makare ahinya mane momiyo Okinyi ma kawuono bende wantiere kod Dominic Arodi, director mano mar migao makoro chal mar kor lwasi e county ma Siaya. Kata kamano Okinyi ma kawuono entiere studio marwa e county ma Kisumu. Dominic, karwa ketwaka Okinyi ma kawuono un kaka bad migao makoro chal mar kor lwasi koth wang'eyo ni ne osekoro ni biro bedo ka chwe koth masani chwe ni un kaka migao makoro chal mar kor lwasi ne ukore yo machalo nade en koth mabiro bedo ka chwe kiwango mane to gin gik mage ma jopiny owinjo bed ni timo ahinya ka gisewinjo ote mano mar bad migao makoro chal mar kor lwasi ni koth biro bedo ka chwe kuom thuolo maromo kama to kiwango mare biro bedo maromo kama. Dominic. Erokamano Joy kuom athuolo mondo awuoye kod jopiny odiochieng' ma kawuono kendo e weche mag koro mar kor lwasi. Koro mar kor lwasi ne wawacho ni en koth mabiro chwe moromo kendo nyalo kalo matin to ne wawacho ni obiro chwe maber kochakore dwe mar 3, dwe mar 4 gi dwe mar 5 matene distribution ne dhi bet maber. Bende ni wawacho ni thoro mar kodhni dhi bet dwe mar 4 ma en dwe ma wantie ni kendo odhi korumo matene chuny koth en dwe mar 4. Emomiyo uchako winjo ka nitiere surface runoff go oula mamol kendo uchako winjo ka nitiere gigo malwar that is landslide gi chuothe bende maumo udi kaka ma winjo kono go. Koro thoro mar koth ma dwe mar 4 ni en koth monego bed ni chwe mogwarore kondo ogodho bedo kod mol mar polo kod mil mar polo to bende nitie seche moko ndalo moko biro chwe mang'eny maybe odiochieng' moro achiel kata odiochieng' moro 2. Koro kodhni ne wawacho nodhi gik dwe mar 5 dwe mar 6 matin pod entie kendo dwe mar 5 pod entie to koro kachako dwe mar 5 to biro chako bet korumo odok mos kendo dhi gik nyaka dwe mar 6. Koth ma dwe mar 4 dwe mar 3 4 ga 5 en koth maber e thurwa mar Western Kenya ka Siaya, Kisumu, Busia, Homa Bay, Migori. En koth mwageno kuome e weche mag chiemo nikech en koth ma kwatiyo go to wayudo keyo maber. Omiyo jopiny onego ti kode yo makare kendo jok manyiso chako chon an gadieri ni dhi maber kod weche gi mag pur. Ka wachiko itwa maber winjo kiwacho nitie kuonde mosekele chandruok to poko chwe malich ahinya ka waluwore gi records gi data ma wantie go to pod wan kod ndalo ma pod odong' kawuono tarik 23 an gi adier ni pod wadong' gi juma achiel moro e dwe mar 4 ni gimoro amora nyalo timore pod onyalo ti kuno mwelo chwe matek kech ka pod wang'iye to waneno ka pod entie. Koro miyo wakwani jopiny ti kod kodhni yo makare kendo mondo konygi e gigo duto magitimo e yor pur. Erokamano. Ng'eni weche go mag tiyo kod koth e yo makare bende wabo bedo ka watwake e gine mwadhi mbele kod twak mar Okinyi ma kawuono. Victor kadoka iri kata kadugo iri Okinyi ma kawuono e twak marwa. Dira wang'eyo ni ma ok en mokwongo ma waneno ka midhiero juko jopiny e kinde ma koth chwe. Kata kamano wang'eni katiyo kata kod ranyisi jodak mago ma Mathare kachiel kod kata Mukuru kwa Rubena kuonde ma koro midhiero makamagi osebedo katimore nikech kata ka ni winjo kaka jodak ma kono ne loso kagiwacho ni ma ok en mokwongo ma koth kochwe to kelo negi midhiero. Ang'eni isewacho matut kotudore kod gigo monego bed ni gitimo. Kata kamano nyalo bedo ni shida nitiere kanye kaluwore kod chal mar alwora inyanya
kuonde ma jogo dake nikech wang'eyo ni gin kuonde ma ji odake ma yuto gi ni piny. Victor. To gini an kalure kod anene ga ni en siasa. Jotendwa tiyo kode mondo oyud kura kata nini kama yini ka ji yudo mondo giyud go kony moro be mikelo ne jopiny. Kar mondo gilos shida ni chuth dichiel kabisa mondo rumido ka en gimi yuayo pito neko ing'eni gin gidak kuonde mabeyo beyo, gin ok gidak kuonde kailagi. Koro gima temo ga wacho ni onego jotendwa ojiwre kendo wuog oko okony jogwa. System mar drainage system ineno ka niwacho ni the drainage system mar Nairobi nobedo planned nyaka 2000 to from there population manentie by 2000 in Nairobi yudo ka iga ka iga ji maromo 1,000,000 biro ga manyo tich Nairobi koya e gwenge yani kuonde go mag gwenge ma Kenya ka kata joluo kende yani gwenge go tete ji maromo 1,000,000 biro ga. Koro yudo ka dongruok mar ji medre Nairobi iga ka iga gi 1,000,000. To drainage system cha en mana macha kata water system en mana macha. Kaka sani yudo ka pi nego ji pi timo gik moko kamae. Bang' dweche moko 4-5 kendo en oro mataranganya. Yudo ka sirikal nigi teko kendo nigi nyalo mar keto kata nitie kaka ginya tap rain water. Kaka mato nie town ok ginya set up a dam kata gimoro kailano. But pini nyabedo channeled. Manen governor machon ma Kiambu Waititu ne wacho gani river inyalo chori. Koro nitie channels minyalosi, channels tie minyalos ma golo pini maber makuma pi ka gineno ka jolonyo ng'eyo kuma pi water surface pi dibete mang'eny to nitie kako bedo channeled maber magi tap rain water ni magi kane to pini kende nyalo konyo ji kabisa. To jogwa to anamedo mana jiwogi gibed motang' lakini sirikal kae pek ahinya dok ne sirikal gi wabunge wa jotendwa lilo gi onego beni giwuok oko gingi programs manyalo konyo gwenge gi to jogo be moneno ko pol gi gini ber ka ananya nyiso gini gidoga dala gitemeti machela chiel nitie jogo mosewuok Nairobi moda kata kuonde kailagi modok dala mochako timo achiel ariyo adek masani kendo ni maber gi maber mane gimanya kwayo gi ok ochuno ni gidaga ka jokorwa mana advice manya nyiso gi giwuoga gidhi dala pini ginya puro go ginya kane maber ginya timo go gik moko maber to gido kaka gichiemo gido kaka nyithindo dhi school gido kaka gik moko dhi bel ok ochuno nyaka daga e town ko chuno ni kama kaka en nikech chido kidwoge ot godhiambo pio dhi mattress pio ywa gik moko gik ma odite koren chandruok mane ma da jiwgo jo kanya ilero kanyo makare ahinya kendo Dominic Arodi karwaki etwaka entere studio marwa e county ma Kisumu kinyi makawuono kaluore kod koro maru in kaka achiel kuom jago mawuok abad migawo makoro chal mar kor lwasi pacho kae bende nitiere gwenge ma koro nyaka sani usewacho ni gin gwenge ma jopiny onego bed ni bede akicha ahinya kaluore koda kaka nukoro ni kotha e dwe ni mar 4 ema wanyalo wacho ni obro bedo kochope ng'iende malure no bobedo mang'eny ahinya bende nitiere gwenge ma usewacho ni kata usechiwo milome ni gwenge ma kamagi gin gwenge ma high alert ma jopiny owinjo bed ni beda akicha mondo kata obedo ni nitiere jogo ma seche moko dak kuonde mani piny to gidar gidhi kuonde mani malo kuonde ma seche moko sienyruok mar lo nyalo timore to jogo bonde odaro dhi kuonde ma ginyalo dake ma gionge koda kionko ni midhiero moramora nyalo jukogi. Dominic. Erokamano kuom thuolo machielo kendo wan koda kuonde ma chandruok mar oula jabetiga e Western Kenya ka duto to moloyo e county wa ma Kisumu, county wa Siaya, county wa Migori kata Homa Bay. Kadhi e county wa ma Siaya wan gi kuonde moko kaka Nyadorera ma wane go ula makelo kod river aora ma Nzoia, river Nzoia kod river Yala. Wan kod in fact like Siaya en kundi mathoth kabisa it is like the whole of Siaya except kundi makaka game to kwa biro Siaya won wan Imbo wan tikode kod kundi ma aora pija pongo West Imbo West wan gi West Ugenya East Ugenya wan kod Imbo kod North Sakwa South Sakwa gin kuonde moko mwangi maber ni koth oula jabetinga
kendo wakwayo jopiny mane area go ni mondo gibet akicha moloyo sechegi makoth wan e thoro mar koth mondo gibed akicha moloyo kabisa jogo mantie area mar Nyadorera kama pi japong'oga nikech kanyo wajayude kata chandruok mang'eny ka wawito ngima kod gigewa. Ka wabiro Kisumu County ka wantie gi Nyando, area ma Nyando japong'oga no wakwa ni jopiny obed akicha kendo gitem chiko itgi ne warning moramora ma digiyudi. Wantie kod jogo mapimonwa tut mar pi kod ng'eny mar pi aochegi kendo gijago ne jopiny oporo sama weche tek moloyo kawacho weche mag nzoia wan gi automatic alarm maka koth ng'eny kogike level moro to muoch kendo muoch matek kamiruti. Wan kod jowa ma jo Red Cross mo volunteer mapimonwa kodhno mang'iyo level ne kaka dhi. Jogi duto gika giseyudo levels gi gioro message ne jo Red Cross, gioro message ne jo meteorological, gioro message ne county government. Koro wabet on the alert kod kaka wanyalo bedo. E counties gi duto makoth in fact ka wadhi Migori wantie kod Nyatike, area ma Nyatike be pi japong'o. Koro jogi duto bedo on the alert. Gima duong' moloyo ni seche ma wantie ni county governments onego bed ni inspect evacuation camps gi gin ga skunde kata churches onego bed ni gisebedo inspected magi gibedo kod giredi gik moka mantie kaka choche utego ka bende gin gi drisni ma oseketgi maber, systems mag pi mondo kapo ni chandruok mar oula ogoyo omako kuondewa kaka Nyadorera, kuondewa kaka Nyando, Nyatike, kuonde ma pige aoche madongo kalego, to jothurwa nyalo dhi kendo yueyo kanyo mayom. Jothurwa bende areas mwakwanogi onego bed notang'. Koro ka pi chako medore to tinde ging'eyo kuonde monego bed ni gidhiye. Koro kuonde gi ema gidhiye to giyudo konyruok. Otherwise thurwa mar Western Kenya e counties wa Siaya gi Migori, Homa Bay gi Kisumu, wan kod chandruok mag kuonde mag oula mamolgo masekwanogo kendo ang'eyo ni ka giwinjowa to gichik kitgi maber kendo ging'e ni pod koth chwe kendo gitang' e koth. To Dominic iwacho kanyo makare ahinya ni kaluore Dominic ka ng'adi mana matin iwacho kanyo makare ahinya kendo ilero moko kuom gwenge ma seche moko jopiny nyalo yude midhiero kaluore kod koro maru ma koth ma podi medo chwe e gwenge mopogore pacho kae. Tadire yudo ni nitiere gwenge moko ahinya to kata mago mayudore e gwenge magwa makaluo miyudo ni nyalo bedo ni milome maru ok chop ne jopiny e yo makare mar mondo mi seche moko japiny ong'e ni kaluore kod koro to koth nyalo bedo kiwango mang'eny ahinya ma oula nyalo yuerowa. Bende nitiere kaka utudoru kod attend counties e counties mopogore mar mondo mi uneni uchopo ne jopinya kata milome mar koro maru ochopo ne jopiny e yo makare mondo jogo modak kuonde ma oula nyalo yuerogi one kaka nyalo jipanga chon ka midhiero moramora pok oyudogi e kinde ma koth dhi mbele kod chwe. Dominic. Erokamano, wan kod tudruok kod jopiny ka watiyo gi jogo ma jo Red Cross. Jo Red Cross wajamiyo information e saa mowinjore kinde saa makare. Wan gi warning ma wagolo saa mwaneno ka koth dhi chwe mang'eny moloyo e kinde ni. Koro warning ni joma kwongo yude kabisa en Red Cross. Alafu counties wantie gi disaster management team, disaster management committee bende waoro negi mondo gimbe gitudre gi jopiny. Siaya County wanti an gi tudruok nyaka gi chiefs kendo ajaoro negi warnings gi kod focus gi e saa maber kabisa. Koro omiyo kaispo ni chiefs gi nyalo tiyo gi gigi yo makare to ginyalo chopo ne jopiny. In fact counties kaka areas kaka Nyadorera kod Nyando an gadi ni wan nyaka gi disaster teams, ward disaster teams mabende wajaoro negi messages kokalo kuom chief, kokalo kuom Red Cross. Koro magi duto ka gitiyogo
ka jopiny ochike itgi makare taparo ni nyalo konyogi. Erokamano. Iwacho kanyo makare ahinya kendo aneno moko kuom ote manyako Ramogi Jwang' chwalonwa wabu bedo ka wasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono. Victor, kabiro korka kori iwacho kanyo ni jopiny onego winjo bed ni dok dala timo 1 2 3 kata kamano adiera wang'eyo ni ka watiyo kata kod ranyisi jogo modaka e kaunti ma Nairobi ka nyalo bedo ni ne giwuok pacho ka gibiro Nairobi ka mar mondo me gimanya kata kamano winjo bed ni giritore e yo machalo nade kata wanyalo wacho ni gina seche moko midhiero mage mag aluora makoro miyo ka koth ochwe to jopiny yudo hinyruok mathoth ahinya mago ma ikelo kod seche moko sienyruok mar lo kata oula mathoro ywero ji e gwenge mopogore opogore. Okay, erokamano. Iwacho ga gi dho ngere ni rainy season are not problems to be managed. They are cycles we need to respect and work with. Gidholo iwacho ni koth yani chenro mag koth gi ok en gik ma inego beni bedo managed. En gik ma onego beni warito to warito to watiyo go maber. Shida iye to dok mana ne sirikal. Sirikal onego ng'e ni ineno ton mar koth achiel nyalo bedo mwandu kata nyalo bedo masira moro. To sirikal onego beni pinje molony iyudo ka gigi osebedo managed chon. Kore manyiso atemo advice mana jogwa jokanyana man gwenge go. Omiyo nyiso gini katek sirikal emo odwoko gigi piny te. Sirikal onego beni keto setup maber to jopiny be koro onego wuog oko to wagone mana sirikal yani wanyiso kiwacho ni Victor kiwacho ni sirikal owinjo bed ni keto setup maber owinjo bed ni keto setup maber e yo machalo nade ahinya to kuonde mopogore opogore ma ji odako bede boma ma Nairobi kae kata bombe mamoko kata gwenge mamoko kama koth kochwe to oula jaywero ji kendo kelo ne ji midhiero mopogore opogore. Setup ma wacho en kaka na wacho ni plan matiyo Nairobi sani mar Nairobi drainage system and everything en plan manyaka 2000 to iga ka iga iwacho ni kwan maromo ji 1 million gi wiye bir donjo Nairobi ka biro manyo tich kata biro manyo mondo kaka konyre ji e gwenge gi mondo gibi Nairobi. Koro yudo ka population ng'eny. Koro yudo ka kuonde moko ma no bedo designated before 2000 ni tingo kata ji 5. Yudo ka kanyo koro tingo kata ji 1000. Koro yudo ka pogruok nikech human activities koro medre. Yudo ka waste drainage and everything yudo ko change. Kore matemo wacho ni sirikal monego beni biro gi a solid plan mar Nairobi, the entire Nairobi gi cities moko manyaka sani to kitimega onego beni odhi for the next 50 years. Kore onego beni wakam gi plan ma we can manya accommodate kata ji 1 billion in Nairobi. To mae kanya konyo iga mokadho kane gino timre Ruto nodhi ker mar Kenya nodhi Mathare mochiko ji mowacho nyaka ni en kaka jatend jogo mag jolweny nokoni boge oyie ken mondo ger grofa kanyo maboyo makonyo ji Mathare. Sani koro iga chiel bang'e onge gima osetimre. Iyudo ka pod masirani ma pod timre. Koro momiyo wacho ni iye shida to nie sirikal. To ka sirikal jogo man kanyo ananya nyiso gini sirikal ni ok dwa konyowa. Sirikal mwan ga mwasebet kago onge madwa konyo gini. Gidwa mana ni mondo gibi chieng' yiero kendo giwachnu ni jokanyana pi ma itero kani pi mano nego mine makani mondo iwinj ni ng'ani to ni winjo shida wa. Koro ananya kwa mana jokanyana ni kineno ka tek kabisa to onge kaka ikonyre pi olo idhi dala imany gimoro itim kata ka en pur kata ka en ang'o mondo kodhni kik we odhi kama. Ibo yudo ka oula ni jogo mabodong to ibo yudo ka oula ni miyo gi asara mang'eny molo ber nikech odhi biro gi tuoche. Ineno kaka chilo mantie kagi gini dhi to golo yugi chilo ang'o minyaga gini gote. Ido ka nyithindo jikoro bet gi tuoche dhi bet gi moko dhi bet te. Koro okelo masira mang'eny. Omiyo anya nyiso jokanyana mawinja manya yie gik mawacho gi dok dala tido ka samoro tek nikech ni wuok mondo idhi manyi to challenge tie ibeta kaka ng'ama dichuo tikoni wadhi achaki. Aseneno jomo chako mang'eny kendo moya gwenge maricho kaka gwenge ma jogo mayuto gi ni piny to sani gin maber kendo gitimo gigi maber.
Victor bende intiere kod ng'ikruok mana matin tudruok mari ake kapodi winje yo makare to in kaka jalonya e wechego mag aluora gin wanyalo wacho ni gin kuonde kaka mage minyalo sumo paro mariek ne jopinya e gwenge mopogore opogore kik wakete kate kaunti ma Nairobi kae kate counties mamoko kama koth jachwe mar mondo mi jopiny owuoge kuonde ma ket kod mago kata gin aluora kaka mage ma jopiny owinjo bed ni avoid gi sani ma koth chwe mar mondo mi wageng' midhiero mwaneno gi sani kuonde kaka mage ma jopiny kik bede gi sani kata aluora kaka mane ma jopiny kik bede gi sani ma koro koth podi chwe kendo mana kaka iwinjo kaka Dominic bende wacho ni dwe mar 4 ni kata bedo no rumo to ma e dwe ma koro kaluore kod koro margi ema kiwango mar koth bro bedo ka medore ahinya. Victor. Okay, gwenge ahinya en kaka jogo modak machiegni gi pi kata aora kata kaka River River Nzoia machiegni gi pi ahinya utemo sudo uwuok kanyo to jogo modak nitie drainage moko yudo ka kuonde ma flat kaka Kano yudo ga plain areas yudo ka kuonde gi to kuonde ma jogo osedake be yudo ka ging'ega ni ka koth chwe kama to kama chal ma kama jatimre ga koro kantie e gwenge kailago emanya advice gimana ni nikech sani to sechopo to gini kelo masira gini hinyo ji gini dhi lal gi ngima ji hinyre ahinya gini ketho wand ji gini ketho gimoro amora emanya nyiso gini mondo sani to gitem mondo giwuog e gwenge go mondo gitim gidhi e gwenge moko. Haya, ang'eni wabo bedo ka waloso weche mag tudruok kodi kendo kalore ni wakwa winje yo makare ahinya Victor. Kata kamano, kadhi e kaunti ma Kisumu, Dominic, ka intiere kaunti ma Kisumu, koth ma kamae kaluore kod koro maru, iwacho kanyo kata itemo lieko matin ni koth ma kamae bende inyalo ti godo yore mopogore opogore. Gin ber mage kata yore kaka mage minyalo ti godo kod kodhni e yo makare mar mondo mi obi okel ne jopenya kata jodak e gwenge mopogore opogore ber more kinde mabiro mbele nikech adiera koth to kochwe mang'eny ahinya to kelo oula ma kamano kokelo to kata jopith jopur kopuro chame puodho to moko kuom gi jaywak ne puothe mag gi pi oulo ywero kata kamano ere kaka ginyalo tiyo kod kodhni e yo maber ma ok kelo midhiero kende. Dominic. Irukamano koth ma wantiego e dwe mar 3 gi 4 gi 5 ni sani e dwe mar 4 wanyalo tiyogo bende e yo makare nikech mokwongo watiyo kode puothe mondo olosnwa cham to mar 2 wantiyo kod water pans wan gi ponds wan gi dams moka pong'onwa to ka koth rumo to wabro yudo kaka watimo small scale irrigations mwaloso godo maybe horticulture. Again ka wadhi kuonde kaka Nyadorera, Nyando, kodhni jakelonwa ga silt deposits lope moko moywere lope jomoko koago malo kocha to kelo olonwa ka. Koro ka koth orumo to wadhi wapuro puothego to wayudo ka gin gi manyiwa maber kendo gikonyowa e yudo chiemo. To maduong' moloyo wan bende wan koda gik moko kaka iluongo nang'o tanks moko mwajaketo mwatimogo roof harvesting mar pi. Gin bende ka gipong' to gijakonyowa e weche mathoth kata kaka yudo pi maber mar modho ka koth oserumo kendo jogo man gi tanks madongo dongo kabisa bende nyalo tiyo kodgi e yore moko mana kaka inyalo timogo kitchen gardening. Koro koth ok rach duto koth nitie berne mabe okelonwa to kod rachne to rachne gi to samoro wanyalo tiyo maber ma ok gibed richo ahinya ka watang' chon. Erokamano. To bende ma sama jopur onego bed ni kome kose onego bed ni yudo ni negisekomo kendo sani koro koth machwe ni owinjo bed ni konya cham mane gisekomo mar mondo mi onyage e yo makare. Dominic. Erokamano. Sana to jopur sani to onego bed ni osekomo kaka gigo kaka bando to onego bed ni wasekomo, bel wasekomo, gik moko kaka oganda wasekomo nikech en ga thuolo mar dweche 3 to dweche 3 wadong' gi dwe 1
gi nus. To dwe achiel gi nus modong' ni bende kodhe koro dok bidhi chako bet ka dok piny chakre dwe mar 5. Koro gik moko kaka bando, gik moko kaka oganda, bel gi rigo to onego bed ni wasekomo. But still wanyalo komo nikech ng'ato madwa pidho rabuon sani pod nyalo pidho rabuon. Nikech rabuon bunge ni drought resistant, onyalo bet gi koth matin gi mochiegi mbele kutudu mar 6, 7. Pod wanyalo pidho muogo ma wadhi rito godo oro ma dwe mar 8, dwe mar 7, 8. Makaromo dwe mar 9 gini kuro ka koth moro chak biro to chak yudogi kendo ginyalo chiek e mbele kuro. Pod ok wanyal ling'a kaka jopur, pod wanyalo pidho gik mang'eny kaka ng'ama nigi puodho mafalo pod nyalo pidho gik moko kaka nyanya. To ipidh nyanya king'e ni bath puothi kanyo nitie pi mogudore ma kapo ni tek kore dwe mar 6 inyalo ndeng'e pi matin mondo mi ochop kare kumochiekie. Erokamano. Kia kwasetudore kod Victor e yo makare, agino ni Victor seloso tudruok mare, mano kata internet mare e yo makare, mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa, okinyi makawuono kapok asomo moko kuom ote, Manyakwara Ramogi Ajwanga, chwalonwa okinyi makawuono. Kata kamano Victor, bende kapok wadhi e yweyo mokwongo, okinyi makawuono. Adiera, koth to en gino ma kinde ka kinde osebedo ka chwe. Wanyalo wacho ni kaluwore ni jogo makoro chal mar kor lwasi kinde mang'enya gi yango kendo kiwinjo kanyo kaka Dominic osewacho ni gitudore kod migepe mopogore opogore mar mondo mi gine ni ote mano mar chal mar kor lwasi ochopo ne jopiny e gwenge mopogore opogore mar mondo mi jopiny bende one yore makare ma ginyalo ritore godo mar mondo mi koth kik kelnegi midhiero. To midhiero to waneno ka en gino matimore kinde ka kinde, kata obedo ni jopiny okornegi chal mar kor lwasi, to jopiny bende koro seche moko gijawacho ni kaluwore koda lokruok mar chal mar kor lwasi, seche moko jokor chal kor lwasi wacho ni koth biro to seche moko koth nyalo deko matin. To kapok obiro, gino ma jopiny nyalo wacho ni seche moko gigi ok gin adiera, gino mamiyo koro gibedo kod to e chunygi giwacho ni donge nong'iswa ni koth bochwe to koth odeko. Kata kamano jopiny ote mano mar jopiny kata ote mar chal mar kor lwasi owinjo bed ni chopo ne jopiny seche moko thuolo maromo nade mar mondo mi jopiny obed kod thuolo mar neno kaka ginyalo ritore mondo kik midhiero jokgi ahinya to e kinde ma koth chwe. Victor. Okay, erokamano. Nini mar kor lwasi to nego bed ni chopo ne jopiny e yo machon, sama chon to ng'enyne magi to be ji ong'eya ni kochopo ga dwe makamae kony koth jachwega. Iyudo kaka pinje molony iwacho ni inya cheko kata ni dwe makiny tarik 4 weather bochalo nade to ing'e simbi kama tiyudo. Aneno ka wan ga gi apps go be koni, but ng'eny ji mating'eny koni onge simbe mag smart simbe mag mula mosgi. Koro mana kaka nawacho chon, shida yie pod dok ne sirikal onego bed ni through migepe mag kor lwasi gi onego bed ni gibedo empowered, onego bed ni imiyogi jiwruok maber motegno mondo kony gine kaka gikonyo. Iyudo ka koro kata gi challenges moko matin ema mono gi timo gini maber. Hapa ni onego bed ni gibedo supported to gikelo jogo molony kabisa ma loso wachni. To kendo ka dok chien kacha kana wacho ni iga mokadho nwawe wachni to Ker William Ruto nodhi Mathare kama ji ohinyre ni ma nosingo ne jogo ne obogero grofni kanyo madhi malo nikech iyudo ka Mathare ong'ire gi kanyo mar jo Air Force kar jo lweny kanyo makare ji ne wuoye wachne mano wacho ni odwa gero grofa kanyo no. Sani iga chiel osekadho iga chiel onge gima osetim, koro mamiyo wacho ni sirikal ok nya konyi. Omena temo nyiso jothurwa mawinja kata mabo winjo wachni. Sirikal kiseneno ka ng'ato iga chiel pod iyudo ka jirandi emi dhi neno ka koro kididiyo, jirandi dhi neno ka kendo piyo ka in be pi kaugi kidhigo ineno gi ka koro kelo ni mana masira. To iga chiel sirikal pok otime gimoro to nosingo maber nobo dhi timo. Sirikal nigi teko mar gero ot kata ka ng'eny to dweche moko 3 to ineno ka podi tiende ni ng'ani ok en ng'ama dhi konyi. Koro nyaka ibed gi plan machielo. Emomiyo nanyiso gini kodhi kelo masira, okelo tuoche. Ineno ka pidhi to golo minyaga, golo yugi, golo ang'o to biro donjo nigo nyaka e ot. Iyudo ka koro bang' kodhni tuoche mudwa thiedho ng'eny, kisran ng'eny, lal miseyudo ng'eny, gik moko ng'eny, biashara ok nyadhi mbele, gik moko mang'eny iyudo kodok chien. Nanyiso jogo manya yie dok dala to tek, to advice manya nyiso gi pod en mana ni
kin gi kari moro kun gi dala moro tidok tipuro kata kamoro matin tuyudo gi muchamo tuyudo kaka nyithindo dhi skul ichaka chaka kamano mos ang'e jogo mang'eny ineno ka ji wuok mang'eny maromo 1,000,000 gi wiye iga ka iga biro manyo tich kok ging'e ni dala kuchacha kitiyo gi project maber to sirikal pod dok negi onego bed ni gi support jogi kitiyo gi program maber to iyuda ka gikidhi maber itima giki maber ok ochuno ni nyaka thata town ka pini oseyudi ka koro yudo ka ng'ata achiel pini oseyudo kata igni 5 malure masira tima kendo dok matin bang' dalo matin kendo koro en oro daga matin en oro yudo ka koro ng'ani onego bed ni ong'iye mpango machielo nikech sirikal wuon to ok dhi konye mana kamano jokanyanam erokamano ahinya Victor adwa ni wakaw yueyo madundo gi sani kawaduogo bende abiro bedo ka somo moko kuom ote ma Nyakwaramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e yore waduto te mag tudruok mano moriwo nyaka namba mar ote machuok 33600 penjo bende abiro bedo ka chwalonu mar mondo mi uduok penjo ma Nyakwaramogi Ajwang' nitiere godo kinyi ma kawuono kik idhi mabor. Unatafuta pesa faster? Basi let's aim for the skies na patapata.com. Ingia skies za patapata.com, cheza Aviator, JetX na Aviatrix and many more. Na zinamwaga doka mvua. Luku ni mpya, site iko smooth. Hakuna kusumbuka. Patapata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Wakeloni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Step into history and uncover the wonders of Egypt with You Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit youtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Machigni Nyakwaramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. E kaito kichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu ticha dek Nyakwaramogi Ajwang' akelo ni mana yani ngeni baka giwasani. Ticha ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakwaramogi Ajwang' Friday supuzo wake. Sapar gidaka paga big nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Win big in seconds. Aviatashabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18.
machiegni kendo Nyakwaramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak mokwongo e chenro mar Piny Okinyi ma kawuono. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kod welo ariyo, mano Victor Okelo, jalony weche alwora, kaachiel kod Dominic Arodi, director migao mar kor lwasi e kaunti ma Siaya. Anyisi ni abobedo ka somo ote ma ochwalo no Okinyi ma kawuono kokalo e yore waduto te mag tudruok. Ote ma kamago abobedo ka somo gi achiel kachiel mondo wawinja ne paro mag joneno magwa kama gineno wae gwenge mopogore opogore. Ote ma kamago kinyalo mana ketna moko kuom ote ma Nyakwaramogi Ajwang' chwalo. Janeno ok owacho nyinge, wacho ka ino yawore. Nyasaye konyo joma konyre kose yawa, nikech ma ok en mokwongo mar jogi yudo midhiero machal kod mano. Ging'eyo ni koth kodhi mbele season mokalo ne giyudo midhiero machal gi mano, to podi onge gima gisetimo kaka gina. Odhi mbele kocho ni kama wawezi jichunga au ndio watakuwa wakapata madhara si serikali. Mokalo wacho ni negi yuaka ne serikali to onge gima notema. Aya, Duncan Osome bende wacho ni jokoro mag kor lwasi ema wuondo ji gionge adiera, emomiyo jopiny ok nyal dara kuonde maricho. An Dan Osome, an Machakos Syokimau. Shemotho wacho na luo twak okinyi ni kendo amoro. Ng'isa ni Joyce, en gima lit ni midhiero mar pi hinyowa higa ka higa. Kenya wan kod National Disaster Management kendo en e budget imiyogi omenda mathoth. Jogi ok tim tijgi kaka owinjore. Ka jokor lwasi osegolo alert mar koth, to inspection onego tim immediately by National Disaster Management mani buo counties magwa, then evacuation center bedo established immediately. Odhi mbele kocho ni Joyce, jopiny mathoth bende wigi tek. Despite warnings michiwo, moko ok dara nyaka e genga aora. Moko pod yoro nyaka pi moponga, ka moko yoro pi mol gi geche ma gichwe gi wit ngimagi. Wacho ka ni mogik, sirikal ni kod responsibility mar rito jopiny kod mwandugi. Wapidh uru yiende mondo wageng' oula kendo waber alwora. Every governor olos drainage systems e taonde magwa. Mogik chuth wapururu gi kodhni, koth wuon chiemo. Ruth Nyathi Ochieng bende wacho ni mos makende ne anyuola mowito jogegi e oula, nyaka jopiny ng'e ni arita chakore gi in iwuon. Kik wagambol gi lives wa ngima iyudo dichiel. Nitiere kuonde ma oganda ong'eyo buore ka ni oula affect ji. Ok owinjo ng'ato dag kuonde go ndalo koth. Owinjo ka koth ochakore to gidar, gidhi dala, to ka ber to ginyalo settle dala gi pur mwandu ni e buo lo. Ngima ma Nairobi ok yot ahinya ne jogo ma yuto gi tin. Sirikandwa ni ok dew oganda gi dich gi siasa. We must prioritize our safety. Ruth Nyathi Ochieng dhi mbele kowacho kanyo ni page na director ni to oganda modak dala kuonde ma ohula chende to winjo otim nade. Haya, mano ote ma Ruth Nyathi Ochieng. Achak mana kodi to bende dhi mbele kowacho ni bende nitiere kaka sirikand county nyalo miyogi permanent solution. Aluo twak ka an umoja enako. Mago moko kuom ote ma Nyakwaramogi Ajwang' chwalonwa kokale yore waduto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Mano moriwo nyaka namba wa mar 33600. Achak kodi Dominic ka entiere studio marwa e county ma Kisumu okinyi ma kawuono. Winjo kanyo penjo ma Ruth Nyathi Ochieng owacho na apenji. Wachak kod penjo machal kod mano ni jogo modak dala kuonde ma oula jathoro hinyo gi kinde ka kinde, ginto gitim nang'o bang' winjo milome mano ma kowuok kuom jokor chal mar kor lwasi ni koth bro biro kendo bobedo koth mapek manyalo kelo ula. Dominic. Erokamano.
jogo modak e kuonde ma oula chende kinde ka kinde wakwayogi ni mondo gitem chon ging'e kuonde ma ginyalo dar ka gidhiye ka koth osechakore kendo koth osebedo mang'eny. Nitie kuonde ma oula chende ma bende inyalo time gimoro. For example, ka oula donjo ga e dalani, inyalo loso trenches moluoro dalani no mondo mi pi flow maber odhi kuma onego bed ni odhiye. To atemo wacho ni kuondego kaka ma pi betie mang'eny manyalo daro ji, gin to waseloso, sirikal mar counties noseloso kuonde ma oseyango kuonde ma ginyalo dhiye, ma iwacho ni kuonde ma oting'ore malo ma raised gi. Gin ga kuonde kaka schools, gin ka kuonde kaka kanisni, to bende pinje moko, kuonde moko, counties moko kaka aneno county ma Kisumu ka nitiere schools manoger kuonde moko ma special ma floor gi ni malo kabisa. Kidhi e school no aneno nitie ka Rai, nitie kuonde moko nitie do nam kocha, nitie special halls manoger negi moting'ore malo ma ginyalo dhiye. Koro miyo jogo man kod chandruok mar oula mamol ma nyalo muko utegi, wabeduru kwa tang' mana kaka osiepna Victor temo wacho, nikech sirikal en in, to in bende ngimani en mari. Koro ka koth ochwe, kichako neno ka koth chwe mang'eny, tiwinjo warnings wago e sa maber, to tem tiyo kodgi. Koro chikiti bed kiketa kicha kaka koth medo chwe, ibeta kicha kendo tang' chon mondo kik oketh gigegi. Erokamano. Dominic, kapodi antiere kuomi, nitiere janeno wa moro mano Duncan Osome. En bende ne oseyo jogo ma koro chal mar kor lwasi, no wacho kanyo ni jokor chal mar kor lwasi ema wuondo jopiny kaluwore koda koro maru. Kasemo mana otenno kendo wacho ni jokoro mag kor lwasi ema wuondo ji, gionge adiera, ema omiyo jopiny ok nyal dar kuonde maricho. Mano kaluwore kod ote, mano mar Duncan Osome. Kata kamano, kaka jokor chal mar kor lwasi nyalo bedo ni seche moko gin midhiero mage ma ukale, nikech kinde moko ujakoro ni koth nyalo chwe. Kata kamano to jopiny, seche moko jopiny paroga ni kukoro ni koth bro chakore, to winjo bed ni koth chako odiochieng' mano the following day, to nyalo deko ka koth poko chako. Gino ma seche moko nyalo miyo jopiny moko ok dar. Kata kamano, ng'ikruok ma kamagi seche moko biro nikech ang'o, kata kaluwore kod ang'o? Dominic. Erokamano. Adwa kawo thuolo ni mondo aler e weche moko, nikech Nyasaye osemiwa thuolo mondo awuo e weche mag koro mar kor lwasi kawuono. Koro mar kor lwasi kaka ung'eyo jothurwa en koro, wan ok wajimb koth. To watiyo gi gigo mopogore opogore, mamoko gin kaka yembe mafute nambe, wan kod gigo matimore e wiye polo malo ka, to gigi duto wariwo gi kanyakla to watiyo kodgi e koro mar kor lwasi. Adwa wacho ni jopiny ni onge special course monego wadhiye kaka jokoro mar kor lwasi, nikech wadhiye course achiel ma kata jo America dhiye, jo Britain dhiye, jo kure dhiye. Koro onge gimoro mwamedo ka. En mana ni wan e piny miluongo ni tropics. Tropics gin kuonde man but equator ka. Koro gigi ma wakoro go koro mar kor lwasi ging'eny mopogore gi gigo ma itime temperate ma pinje mag America nitie. Koro miyo samoro wanyalo wacho ni koth dhi chakore e juma mar 4 mar dwe mar 4 kata dwe mar 3, to donjo e dwe ochakore e juma mokwongo mar dwe mar 4. Wanyalo wacho ni koth dhi rumo e dwe mar 6 to duogo rumo giko dwe mar 5 ka. To bende jothurwa bende ong'e ni nitie gimoro miluongo ni climate change, lokruok mar kor lwasi. Koro magi duto riwore to kelo chandruok e chakruok kata giko mar focus mawa. To adwa nyiso jopiny ni nyaka ne wachak bedo gi devolution,
koro ma kor lwasi wa osebet ma anyalo wacho ni accurate. Nikech kane wawacho diere moko 2023 aparo ni wabro bedo kod El Nino, ne nitiere weche moko manowuoke ni mara El Nino onge, mara nini, nikech chakruok ne nobeto leo matin. To ne uneno kano timore, man uneno gik manotimore e dala ma Nairobi kod kuonde mamoko bende ma oula jabechiga. Koro gima ko jopiny wabede uru gi geno matin e koro ma kor lwasi mwamiyou. Nikech onge chieng' ma wasefele, en mana ni wafel onset kata situation, that is chakruok kata giko. Masa moro waja bede gi ng'ikruok matin. Te wakwa jopiny ni mondo oyie gi gigi mwamiyogi, nikech kata kucheko jogo matiyo kod aviation, mago jogo maringo kod ndeke gi trust wa moloyo, nikech gikoni inyalo nuo ka ndege ok nyal wuok Kisumu ka dhi Nairobi ka ok oyudo koro mar kor lwasi. Jogo matiye nembe gi meli madongo dongo bende ok nyal wuok ka gionge koro mar kor lwasi. Koro mi akwa jopiny modak mapuro kata jogo modak e kor piny ka ni piny ka ni watrust wabede ugeno matin e koro ma kor lwasi ni to bro konyou. Nikech bedo ni onge geno ne omiyo ng'ato kiwacho ni wuogi to pod obet abet orito ni koth ochwe mapong' da ode, kata pod owanyiso sirikal ni biawa go trenches, ywe uru culverts, ketu gigi makare, to pod gi delay nikech girito koth mago be miriambo iwacho pile to kwane. Koro mi wakwa jopiny ni bede gi geno matin, sirikal bo bed gi geno matin e gigo mwamiyogi mondo gitige yo makare. Akwa ni mondo wiena benda wuoyo kod jogo mantiere nambe bende mawaja mikoro ma kor lwasi. Jonam tago ne giro kamano nikech gin gipuoyo tich mwamiyogi kendo osekonyogi. Nikech wamiyogi koro ma kor lwasi ma seche 12 mabedo updated twice a day. Kendo ginto giseyie ni gini konyogi kendo oseduoko negi chandruok piny. Omiyo miriambo ni tak kwa jopiny ni mondo yiwa yia ni miriambo to waduseduoko piny jowadwa. Nikech koro ma kor lwasi wato sani koro is about 90% accurate. To une mokuyie kodwa erokamano. Iwacho kanyo makare ahinya, kendo iwacho ni koro maru nyaka sani koro bedo kutemo matek ahinya maneno ni obed adiera mar mondo mi jopiny obed akicha gi pogre kod midhiero moro amora manyalo jukogi e kinde ma koth chwe mang'eny. Victor, kabiro korka kori, nyaka sani koro wang'eyo ni nitiere jogo manyalo bedo nodak but aoche kata jogo modak machiegni kod nam lolwe. Gisani ma koth medo chwe aoche magwa kaachiel kod kata jogo modak e alwora mar nam lolwe, ere kaka onego bed ni irito aoche makamagi? Nikech wang'eyo nadiera ka koth omedo chwe kendo ka kiwango mare omedo medore, to wabo bedo ka waneno kata jogo ma odak e kaunti ma Kisumu kata gwengego mag Ahero, wabo neno ka River Nyando kata Ora Manyando seche moko ponga ba odwa chopo kata nyaka malo ewi bridge. Kodhi kata e kaunti ma Kisumu kanyo Nogo, Kapuothe, wabo bedo ka waneno ka backflow mano mar nam lolwe miyo jopiny bende dar kendo gidong kod midhiero. Jogo modak e alwora makamano sani winjo be ni gitimo ang'o mar mondo mi gine ni koth komedo chwe to aora seche moko kopong' ahinya to kata kopong' to konyal ng'ok makoro okel pi mang'eny ne jopiny manyalo kelo negi oula makelo negi midhiero. Victor. Okay, erokamano. Ido ka midhiero gi yudo waga ahinya jogo modak kaka Imbo, Jonyakach, joginegi yudo waga kendo inyo jogwa mang'eny ahinya. To kapok aduoko mai to ada wuoyo gi director wacho ni mondo jobe kod gi geno kod trust nyaka ido ka kane gweng dala kuchocha ido ka kata dawa kata minwa nyalo kor lwasi moingo nena kaka yamo kudho kaka polo en to wacho ni kawuono koth dhi chwe kaka ne chieng' rieny to koni kawuono chieng' orieny ahinya, kawuono koth nya chwe matek ahinya. Koro ido ka
mondo wabed gi trust chal ka gima in gi dhako to dhako nigi yowuoyi moko to nyisa ni beda gi geno kuoma to ng'ani ndoge odi kanyo. Koro gima temo wacho en kama, oteme bet accurate ka jibo nini kata jogo matiye nam yudo ko ng'e ng'asa mo nam kaka yamo kudho moingo kata koro kaka jogi they become gimo accurate moingo kata kaka jogi. Aya to kadoke jogo man thurwa ma kaka ndalo koth ni, jogo modak e tie aora iyudo kaka ginya set up trenches to mano to at personal level to ng'enyne ahinya waduoko ne sirikal. Ineno kaka kodo Nyakach ma pi pongo ga mapong kabisa. Sirikal nya bet gi plan should be for the next 50 years igni 50 mabiro. Inyalo tim nang'o daraja ni ulalo ni onego beni kadho malo kabisa, kosetimo nang'o kose namni emimedo kuny mondo kata pi obiro marom nade to yudo kaka o contain pini. Inya kuny kata kaka aora man Nyakach ni inya med kunye kabisa makata ka pi obiro matek manade tiyudo ka onya contain pini. Koro mana achiel kuom gi yien bo nego wapidhe e gwenge wasani, onego wati gi pini maber kabisa, koth machwe mang'eny ni to tapping rain water ji onego bede tenge ang'ogi nigo to watap go pini maber kabisa. Moro kendo oula moko ma idala gi iyudo kata ka nitie yien moro iluongo ni osiaga nitie yiende moko mag nyaluo manyachon be mako pidh to duoko teko mar oula piny. Iyudo ka gi stop soil erosion to giduoko teko mar oula piny. Kata puodhi iyudo ka puothe moko ji opuro to oula dwa baro gi ndasi. Koro gima ginya timo en mana ni ipidho yiende gi moso yiende manyachon. Yore wa moko mag lo mane gwenge ka county government onego beni support kidienje gik moko ka ilagi. Ipidho yiende mag nyachon bath ndara gi nikech yudo bang' dweche moko 5-6 oro dhi bet kama kendo motamre gi nono to yudo ka koth nochwe ma ng'ato ok nyang'e ni koth nyocha nochwe kata dweche moko 3-4 to kopidh yiende manyachon yudo ka gi promote oxygen circulation. Yudo ka ndalo oro no kata ka ng'ato wuotho for long oxygen reduce e ndara gi nikech buru kod ang'o. Koro county government onego bi o support to grube nitie mag vijende ma obiro mag climate change kaka anan gi grupo miluongo ni We Forest International. Onego beni wabedo supported gi support grube gi to gi kaka jogo modak e tie nam wa puonjo jogo mane e gwenge go ka gine ma kama timre to watimo nade, wawuoyo gi chife wapimbo gi nikech ng'ato kaka an aseyudo training moromo gimoro ka ilano to nitie vijende mang'eny ma nigi lony man gi gigo te manyalo dhi to wuoyo gi jogi, pimo negi, wacho negi ni wanya timo kama mok en siasa lakini iye shida to pod dok ne sirikal. Onego beni wachope kaka Kenya, onego beni wachope okang' makoro kata ka koth ochwe en gima kawaida, ok ni wan wared ni waywa moro watna moro kata japinja moro ok ochuno kata no bed watni ng'ata miwinjo en lit kabisa makwako ji kiwinjo ni pi onego ng'ato to pini yudo ka okelo ga nyaka tuoche magalagala kabisa, tuoche ma sani kata hospital e gwenge gi yudo ka koro dhi maber nikech tuoche omedre to yuto jogi bene piny yudo ka koro moko wito nyaka ngima gi nikech tuoche mobiro. Koro gima nya wacho ne gima ni iye shida to dok ne mana sirikal ema nyaka bed go ma serious to gibed gi plan mar Kenya mangima. Gin iwacho ni igni 50 mabiro kwan mar ji dhi medre gi 50 million. Mano tiene ni chal double mar kaka wan sani ni. To bo bedo nade ka kwan ji bo medre gi 50 million gi million 50. Sirikal onego bed ni biro gi plan kata manya sustain ji igni 100 mabiro. Tiene ni kata ji omedre machal nade, water system is okay. Drainage system gigo magolo minyaga ginigo ni sawa. Gimoro amora nitie sawa. Makata koth chwe marom nade to bedo kaka chon nitie matogona mbaka kodhouru manopong'o nam Lolwe Lake Victoria chon. Awinjo ni chon ok nopong' kaka nopong' ni. To kodhouru manochwe 1963-64 ka. Iyudo ka joka to ne onge jogo makoro lwasi. Jodongo go nena chon to ka gineno kaka timre. To gi advice ji to ginyiso ji mondo sudi. Kendo ji ne sudo to ji ne winjo. To sani ka jogo makoro lwasi wacho ni kama gini kendo deko, iyudo ka koro patience ya onge kori koni jogo to kata ka wuoyo to ok timre ga. Koro onge tiende kata iamini gi. But onego beni sirikal wuon. Tekte aduoko ne sirikal mondo kony, mondo gibet serious
gikony jogwa, jowe wito ngimagi, jowe hinyre, ond jowe chung, tuoche owe medo midhier ni owe kwakowa. Mana kamano, iro kamano. Haya, adwa nasoma ne ote moko kae mana mapiyo piyo kae taka upacho mogik king sani thuolo marwa mano miwo kinyi makawuono dhi karumo Jacqueline Awuor wacho ne ero piny sani kaka ochwe mang'eny ne sana Kanairo kae jok ma ong'e ni odak machiegni gi aora odar odhi gi malo kama chalo wigota wacho ni sechego gigo mtaro ma in case ni floods ng'eny to koro nyalo kalo gi chiena ma ok odonjo e yota mano mokuom ote ma nyakwara muge jwang chwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono ka bende ote machielo mano mar engineer Lazaro Kanyambok mano ja Kariobangi Jamaguye Kanyada East en bende wacho kae ni dhier maliyo kayamo emomiyo jo Kenya oyie risk lives kuonde ma obedo marked as flood prone areas. Meteorological department to nyaka ne were kod pimo koth kod obabo mar rain gauge tinde gin a bit accurate chon to ne kata Dani Moti no heogi e predict rain. Dani Moti ong'eyo pimo koth kod behaviors mar winyo mar ogungo. Otherwise wacho ka ni wawito MCA Joel Munuve Kimani kendo jirani Kariobangi North ka mano engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada East mago moko kuom ote manya kwa Ramogi Jwang chwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Dominic Arodi wachni mogik ka watieko kodi okinyi makawuono ka intiere studio marwa county ma Kisumu kanyo iwinjo kanyo ka Victor bende wache matin engineer Lazaro bende wache kae matin ne kata Dani Moti nong'eyo pimo kod lwasi mano kotiyo koda winya ka achiel koda kaka seche moko yamo futo kata kamano bende engineer Lazaro opuoyo uni sani bet utemo ahinya kotudore kod koro chal mar kor lwasi. Arodi ero kamano mogik ta akwayo ni mokwongo ng'amone go miwa support matin en Victor nikech en ja environment to kae ne mo onge gi yie kama to koro dan gi to kapani dhi bet gi yie matene ni adwa na way trust kod confidence e gino mwatimo aparo ni kata jopiny oseneno kawa sani to wadhi maber e weche wa makuru mako lwasi en mana ni kaka no chakre mane jopiny nosebet ni onge kodwa kod yie to yieno be wasetemo kete jopiny moloyo kidhi e county Siaya county ma Kisumu ka wasetimo gimiluongo ni sensitization kendo ang'e ni jopiny mathoth sani winjo weche makuru mako lwasi gi moloyo tiyo bende watiyo samoro gi jogo miluongo ni ITK kaka da Victor no waluongo gi ga workshop mondo gimbe wawinj pachgi kaluwo di kuru mako lwasi kaka gineno kaka piny dhi chalo omiyo ok wa ignore gi but want to watimo science koro wajakelo giga mondo gimbe ginyiswa pachgi kata waluongo gi miluongo ni integration samwa golo kurumba mar kor lwasi. Mar ariyo akwa ni mondo wati climate smart. Tiyo climate smart en ni iwinjo koro mar kor lwasi titimo godo a timely activity. For example, kidwa komo iwinjo koro mar kor lwasi titiyo ge komo. Atemo bedo a good example kama wadakie ka komo ga gi weather forecast ma wagologi enani samoro jopiny ok dew ng'iyo kaka time but atemo komo gi kaka weather forecast wachalo pok adhi marach ahinya e komo mara koro miyo onego watim kata kwatimo construction work obed roads obed building onego wati gi weather and climate information mondo wati maber nikech for example idwa loso an earth road kaka yo mawuok e Lam kadhi e kor gweng' motimo maram kitime seche gi ok inya time sama ber koro mi wati gi weather and climate information mondo watim kata tije wa ma constructions e yo makare kendo ma adwa na wache kendo matin en ni weather and climate information ok mana teach kata service ma national government kende omiyo kawa uno team devolution mwa bire counties wakwa the county governments mondo bendo embrace weather and climate information
Kagi support the Meteorological Department with the installation mag weather and climate information systems game. Iwinjo ka ng'atwa moro kanyo wacho ni nyaka ni wawe tiyo go bago mag rain gauges wadonje automatic weather stations, accuracy wa odhi malo. Tadira mano en adier nikech obago mar rain gauges gi nwatiyo gi jogo miluongo ni voluntary observers, though pod wanti kod obago mag rain gauges go, but voluntary ng'ato ok nyal miyi data yo makare. Omiyo sani wadhi automatic kendo watemo keto install automatic weather stations. But wakwayo county government bende mondo donje tijini mondo konywa yudo konywa keto automatic weather stations gi moromo e counties gi. Gimomiyo wakwayo county government mondo donje ni weather and climate information data itiyo go kuonde mathoth. Wanyalo tiyo kode construction, wanyalo tiyo kode research, wanyalo tiyo kode health and all the relevant institutions. Koro miyo kagin tiere ma valuable to nyalo konyo county e yo mathoth. Otherwise akoni jopiny wayie uru gi gigo tem mondo winjie gigo mamiyo bende unyalo yudo examples. Awacho example achiel mar El Nino mancho kalo ni. Kanwa nyiso uni koth dhi chwe to ne uchako bagni ka mago be giwacho ngawacha, mago be giwacho gawacha. To ne uneno kano gik mane kod notimo. Koro miyo ka wamiyo information we uchaya ahinya, we kawe uru ka gino manyalo dhi konyo, manyalo konyo mondo uti kode e yo makare. To mana mapiyo piyo. Kamano tagwero kamano ni radio stations wage kumiyo wathuolo. To arodi mana mapiyo piyo. Mondo wawuok odwero kamano. Mana mapiyo piyo Rodi, wantiere Ramogi TV okinyi makawuono. To bende nitiere kuonde ma wanyalo wacho ni reliable kama jopiny nyalo yude chal mar kor lwasi maru maginyalo tiyo godo. Mana mapiyo piyo ka watieko. Erokamano. Kuonde ma reliable munyalo yude kor lwasi ma unyalo tiyo go wan kaka koro wan ka e Radio Ramogi, that is radio stations. Ramogi TV. Wantiere kod WhatsApp groups ma wasetemo keteji mang'eny kaka wanyalo. Wantiere kod Facebook. To kendo bende wajadhi e baraza kod kanisni kwa yudo thuolo. To bende uyuk nyal wil gi website marwa mar Kenya Meteorological Department mabende idhiye to inyalo yudo kor makor lwasi duto kaka weather, kaka monthly, weekly kod seasonal forecast. Erokamano inya Dominica Rodi, director migao mar kor lwasi e county ma Siaya, kuom chope studio mar e county ma Kisumu okinyi makawuono iriwri kodwa e twak. Victor Kelo wachni mogik ka watieko kodi okinyi makawuono. Okay, ero kamano jokanyanam. Ananya mana jiwo jogwa ma jokanyanam ni watigi kodni maber, kik obed masira but mondo konywa. Wanya timo kode nade, wanya puro go, gi jogo mandala, joma nigi puothe gi dala, ginyalo puro go e dala, ginya pidho go lembe, ginya pidho go yien, ginya timo go gik moko. To ka in kuonde maricho mineno ka oula nyalo monji, temonde dare dhi kamoro, wang'iuru chal mag owedewa, osiepewa, ng'ata. Ng'iye chal mar ng'ati, samoro inyre to konya wacho, gone gi uru sim, uchege ni gidhi nade. To kendo sirikal bakwayo ni mondo wabede gi sirikal mondo winjwa jokanyanam, mondo konywa jogwa owe inyre. Ido kaka kuonde kaka Madhare ni jogwa mang'eny kono, jogwa we inyre, jokanyanam we inyre mondo gikonyre. To jogo mo olemia negi kabisa, thuolo pok orumo, inyalo dhi dala michak manyien, midhi maber, midongri, miing kada jogo mapodo kwa moka, noko chuno ni nyaki thoye. To director be akwayo ni uteme incorporate moro be ma ioro ne ji messages e sim. Jog ng'ano maonge sim ma mula mos, ng'ano mok ne TV, samoro onge TV, onge radio, mondo onya yudo gini kati simbe message ni kawuono chakre saa 4 nyaka saa 5 weather dhi chalo kama, saa 5 nyaka kama. Asedhi pinje moko yudo ka inyisi chon ni sama kama weather dhi chalo kama, mondo gitim kamano. To jogo wajiwre uru vijende, jogo jokanyanam wadongre uru kanyakla. En mana kamano, oriti uru makende.
Erokamano ahinya Victor Okelo, jalony e weche alwora. In bende kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi riwri koda e twak okinyi ma kawuono. Nyakora Mogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mochopo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Jokor chal mar kor lwasi noyango ni koth biro bedo ka chwe dwe mar 3, dwe mar 4 kaachiel kod dwe mar 5. Owinjo bed ni wawinjo ote margi e yo makare mar mondo mi in seche moko kidaka machiegni kod aora, kidak kwama ni pinya kama ka koth kochwe to oula nyalo yweri ne ni dara kendo dhi kama bet oting'ore gi malo mar mondo mi wageng'a midhiero moro amora minyalo kela kod koth mapek mapodi medo chwe e gwenge mopogore opogore e pacho kae. Wabede jogo manyalo winjo wach mar mondo mi wageng' midhiero kaluwore ni kinde mathoth iwacho ni geng'o ber moloyo thiedho. To ber ka waritore, arita mari chakore kodi in iwuona mar mondo mi neno ni ritori e yo makare midhiero moro amora kik juki. Seche moko kin dereba kiriembo to koth chwe matek ahinya kineno no kinyal neno mbele tinyalo mana yiengo nyamburko mari e bath apaya kacha mar mondo mi koth kodok pinya tidhi mbele kod safar mari. Koth ka chwe to seche moko nitiere olalo mabet opong'a, ok ber king'ado olalo makamano kalore ni pi nyalo yweri. Arita mari ber ka chakore kodi mar mondo mi wageng' midhiero moro amora e kinde gi ma koth chwe. Nyakora Mogi Ajwang' akawo mana yweyo madundo gi sani. Chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi Jai Lieta. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.